Joreni bende mae sama no winjore mar chwali bill makamano kaluwore koda political temperature mantiere, buche mopogore opogore ma bende dhi e doho, ma bende dhi nyime e doho, kanyakla kod ratiro ma bende anyuola pok oyudo. Samoro mana paro minyalo chiwo bende Dina. Gima anya wacho en niya, jotendwa keto tekogi gi pachgi on the wrong issues. King'iyo sani sectors ma very important ma anya wacho ni are the pillars mag pinywa: education sector gi health sector. Sani obedo awach nang'o, koro gine ma gibedo dormant. King'iyo education sector sani, rawere madhi e mbalariany, school fees ma gichulo sani ng'eny, ma janyuol ma lwete ok nyal romo, ok nyal chulo fees marom kamano. Education sector dhi piny ka sama wuoyeni. Health sector dhi piny sama wuoyeni. En aena back and forth e kind lakteche gi sirikal. Kawuono iwuondowa ni ichulowa 206,000, kiny gidok e 70,000. The health sector is going down, education sector be dhi piny. Magi e gik ma an gi pacha, e gik monego bed ni sani jood bura magwa wuoye kendo keto tekogi, kendo magi gik monego bed ni gichwalo e od bura mondo losi. Tineno ka mago ok e gik ma jood bura magwa wacho. Gin gidwaro protect themselves. Kani winjo sama ne Pasaris ochung' ka present bill ni, nochako maber kowuoyo about rito businesses ma town. Kasto king'iyo koro areas modhi restrict o protect only government officials. Onge kuma wache niya wadwa rito jopinywa e yo machalo kama. En about protecting the government from jopiny. Jopiny are unarmed. Sama ji wuok ka dhi e ng'anyo, onge japiny madhi e ng'anyo gi bunde, onge japiny madhi e ng'anyo gi any rifle or something of that sort. Koro, onge kaka ginya nyisowa ni gi protect themselves from us ka polise ema dhaw gi jopiny. Gino oningo loke ataro, wan ema oningo bed ni giritowa mondo kik polise neg jopiny. Koro girito kutero petition e ute ma bende koro ikumogo. Kamano. E kinde ma bende koro giwacho ni